kaachiel koda mago bende mag bero chenro mopogore opogore mag kembe. Odiochieng' ma kawuono gida bedo kanyo mondo mi girangane ni wach mar sukari mane nigi kwiri ma bende ne ogole sto kendo nochwal ne jopiny e yo moro ma ok ne kare. Odiochieng' ma kawuono penjo nitiere ma koro kache da penj jatelo maduong' kata yor kojolo mano jata tije yor kojolo MD mano mar KEBS. Odiochieng' ma kawuono dichopo kache nyimo od burano mamalo mano mar committee mar trade industry kod cooperatives. Odiochieng' ma kawuono saa 4 mar okinyi mondo mi oduoka ne penjo machalo kamago. Odiochieng' ma kawuono sukari kaachiel koda ka nengo gigi duto makoro bende bedo kata ka pogore kata golo mwandu man gi kwiri kata ma ok opuodhi gi KEBS oko. Gik manotimre mano miyo apisas maromo 16 duto ne ochunge tich. Mano kaluwore kod gima chalo kamano bende dhi bedo kanyo ka omako mach odiochieng' ma kawuono. Nitiere mamoko bende wadan warang'i nyakora moge juang'